Kawasore ni moko kuom jopiny e gweng' ma Gobeye kar chung' od bura ma Bondo kao pande kod ndikruok kaka jogo ombulu e tielo mokwongo e chenro ma sirikal dhi godo nyime mar chwalo chenro mag sirikal machiegni kod jopiny. Kaka Steve Biko leronwa kwan mamalo mag jodongo ma hikgi oseo 70 pod medo wuok oko mar kao pande e tielo mokwongo e alwora ma Kaluo ka ginyiso midhiero ma gisebedo ka gikale yudo thieth kod rem mar yudo omenda mag jodongo e kinde mokalo. E kar thieth mag Gobeye kar chung' od bura ma Bondo, jopiny bora noyore chenro mar piny owacho mar kao pande kod ndikruok kaka jolut ombulu, gino mitimo maonge chudo. Kae, Gaudensia Keya, dayo ma jahigni 70, bende oriedo lain e kind rowere mar yudo opande. Gaudensia en achiel kuom jodongo ma hikgi oniang' to pok nomulo opande moluongo nying-gi. Hika asetieko higni 71 sani madhigoni. Koro gimiluongo ni ombulu kipande pok ayudo. Pok ayude kama. Thuolo madhigo Bondo otama, wuotho gi tienda be tindo hinga kadhigo Bondo. Asebedo karito kipande, asebedo kaonge gi kipande. Kuom kinde mang'eny kane odo wang' to nowang' gi kipande. Asetemo kaluwo to pesa maluwo kipande notama. Makona duoga aweya. Kuom thuolono duto, gilero midhiero ma gisekalo ahinya to yore mag yudo chenro mag piny owacho kaka thieth kod omenda mar jodongo ma ok ginyal yudo nikech gionge opande. Pes jodongo pok ayudo. Awinja ni ji chame to an pok achamo. Nikech kipande maonge. Ema koni karwa tem adhi akao kipande. Kipande ne mayudi ni kain go. Kata kidhi kama kata kitho tuyudo kaka ikwany. Sama naonge kipande ni ok nanyal yudo pes jodongo, onge gimoro amora manyalo yudo e yo mayot ma kaonge gi kipande. Kalure kod Cosmas Adoyo, coordinator mar kao pande North Sakwa, nengo mamalo mar yudo pande kod bor mar kuonde ndikruok gin moko kuom midhiero momiyo kwan jodongo maonge opande medre alwora ma Kaluo. Kwan mamalo ni dhi mbele nikech samoro wuoth mar dhi ofis tema gi samoro yudo pesa bende samoro no tek ni jomoko. Nitie joma kipande gi nolal chon, gi kane nitie joma pok nokepo nyaka ne nikech dhier. Koro gi kama ka giwinjo to okel gini machiegni kodgi. Omiyo koro gibiro maber e namba makare. Koro piny owacho kelo chenro mar kao pande kod ombulu e kor gwenge, kwayo nitiere ahinya to ne rowere mondo wuog oko kao pande ma en okumba mabiro konyogi e yiero jotelo makare kod yudo chenro mamoko mag piny owacho. Wawuog kwa kawaidi na jok man gi ID to pok okawo kura. Wawuog mondo wakaw kura nikech tima in gi ID mamari kata seche ma in gi kura mamarino to in gi duol, inyalo wacho gimoro amora e Kenya kendo duondi nyalo winjire mabor. Koro kaka mor nikech aseyudo koro kaka dwa yudo kipande ma gimoro amora mobiro kendo ayudo kaka adhigo kura. Gimoro amora mobiro abiro yudo ka. Chenro ni ne geto oganda maromo 300 e gweng' mag Gobeye mosebedo kod midhiero mar yudo chenro gi e apise mag piny owacho. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV ni mondo kora kawa ne yweyo gi kanyo. Yweyo no ema tiekonwa